In nisechungi Ruto chakre chon ma be noluongu ni andhoke. Kar jakom Raila Amolo Odinga wacho ni koro opiem gi Ruto moko chung kode. Ng'ama idhi siro? Trevor Samoei penjo matek. Apa ni siasa ing'iyoga, siasa ma kawuono pogre gi makiny. Koro ka siasa olokore, ka sani watiyo matek ma loso sirikal, wabro chung sirikal mo deliver. Lakini siasa en gimo kinya wacho nyaka chieng' michop. Sani an e party mar ODM. Koro ODM nyiso nyaka lu gima baba wacho, nyaka lu yore ma baba timo sani, nikech an a member of ODM movement. Ka wadhi mbele 2027, wabro neno kako bro chung, nikech ing'ama ba 2027 abro chung governor ma Kisumu. To abro malaro ticket e ODM no. Wabro wan makanyero be mone iye sani watiyo ne jopiny. Aparo ni Trevor, gimoro achiel manyaka wachi, ni ka wachopo 2027, be ji bro wuoro nikech sani watiyo ne jopiny. Japiny be bro mana ng'eyo ni ng'ama otiyone, motimo tich maber, mokonye, ema bro miyo kura. Nikech wan bro ng'iyo ni japiny obro nyiso japiny, ok en party kende, ok en aja UDA kata ja ODM. Sani to UD gi ODM koro tiyo pamoja. En ni ang'o mitimo ne japiny mibero go ngimane. Emomiyo an gima nyalo wacho en ni riwruok mar Raila Amolo Odinga gi Ruto ni made kele ber ne jo Kisumo gi jo Nyanza gi jo Kenya e yo moro makoro 2027 ji bro wacho ni sirikand ni eri osekonyowa, sirikand ni omiyo wan maber moloyo kaka ne wantiere ndalo mane giriwore. Ponono ni iwacho maber ni dhi chungi otiko mar ODM. Ponono ni ok yudo otiko no e laro kom mar gavana ni. Idhi bede ODM go sidhi wuok. Anyalo mana koso otiko no ka ok wadhi nomination. To ka ni wadhi nomination, Trevor, abro yudo otiko no. Ka wadhi nomination ma japiny ma wuoyo ni japiny Trevor, ang'e kaka kinda gi japiny, ang'e ni atiyo ne japiny, kendo pod abro tiyo. To jomodong' mularo godo kombe, kom mar gavana ma Kisumu ni. Ang'e ni jogo ok nya chopo kama ntie e tich matimo sani e Kisumu, kendo tich mapango timo ne Kisumu. To ka siasa wuok makoro ji timo campaign, Trevor, campaign wabro timo. Campaign wabro timo. En campaign machal nade, nikech en campaign. Gima penjo ni ere adita mibiro go. Ka ok ayudo, ipenjo ni kok ayudo ticket mar ODM. Abro yudo ticket no. To kok iyude to. Abro yude. Kata gini inyalo yudo to inyalo koso. Kok iyude to idhi bedo gi ODM go sidhi wuok. Ka ripo ni antie, to abro yude. Ing'eni malo mana manyo Senate ni penjo. Nanyisi nabo yudo ticket. To ene manyisa nabo yudo ticket nero. Okay. Inita rita. To ere